Jokanyo mag pur e kaunti ma Kakamega dwaro ni piny owacho mondo ochuog board mondo ochung'negi e chenro mag mbolea ma pacho ka. Jokanyogo dwaro ni board ma kamano mondo bedie mondo res jopur kuom jok masiko uso mbolea ma bandia. Bende gijiwo ni telo makare biro miyo jopur yudo puonj e wi kit mbolea manyalo konyo nyago cham e puothegi kaluwore kod kit lopegi. Jokanyogo ne twak e romo ma Kakamega manonywako jolony e weche mag pur, jopur giwegi kod johala mag mbolea. Jokanyogo osebedo ka tiego jopur e wi chenro mag bero yuto magi kokalo kuom kodhi mabeyo, mbolea mopuodhi kaachiel kod nono kit lope manie puothegi. The overall goal is to sensitize agro-dealers and key stakeholders in the sector, in the agriculture sector, regarding fertilizer, the importance of soil testing services, and proper fertilizer and proper application of fertilizer and manure. So far, we have over 2,000 farmers already under the program who have been trained and are enjoying the partnership with KCDMS together with USAID. So far, na tunaomba serikali kuu kuanzisha shirika ambalo litakuwa na husika na kuangalia ubora wa mbolea na pia kufuatilia so that mbolea ambayo inaletwa kwa ajili ya matumizi ya wakulima ni mbolea ambayo iko standard.